tudregi mano eni komanda mar obila e kaunti ma Bungoma Francis Koli ojiwo kanise e alwora no mondo ondikre manyien kaka chik dwaro. Koli omiyo ute lamo thuolo mar ndalo 30 mar ndikore, ka kamano tibiro kawnegi okang' mar chik. Piny owacho dwaro ni ute lamo ondikre mar yango jotendgi kendo neno ni gichiwo puonj makare ne oganda. Dwaro makamano biro e kinde ma jodolo moko maknegi bura mar chiwo puonj magalagala ma bende osekelo thoe koda midhiero mamoko ne jopiny. Tukimaliza kunakili makanisa yote hapa, zitakuwa zimefika ngapi? Swali ambayo tunajiuliza, makanisa haya, je, yalifuata utaratibu wa kisheria? Je, walijiandikisha? Walisajili makanisa haya? Wale ambao wamekuwa na makanisa haya, wamefungua makanisa hizi, naongelea kuhusu 424, 460, 300 hadi sasa. Kila mtu nawapatieni mwezi moja uweke mikakati yako, uanze kuweka mikakati, nenda pale sajili kanisa lako. Baada ya hapo